Janeno mar Lolwe TV, leke en leke karawera moro mabende jahigni 25 e kar daka mama Kongeni bure Nairobi ni kod leka mar biro bedo MCA kata obedo ni onge kod nyalo moromo kaluwore kod ticha maduong' mabende otimo en mana mano mar uso pi ma Kongeni kono ero. Jafwambo maro Elizabeth Otieno notwak kod rawera noero kendo kama endi lipot mabende en godo koluwore kod leka mabende en godo e higni mabiro. Ng'wech ochomo Mbotela Center Makadara constituency e Makongeni ward e county no ma Nairobi. Gino moro wacho niya, ochopo kinde makoro ng'ato nyaka kaw kore. Okang'no ero mabende samoro long'o kata otimo weche siasa, to makmana ni ochuno ni nyaka okawe kaluwore gi yor moluwo no ero ema dhi miye mijing'o to ni mar ong'eyo ni mano e yo malong'o. E kadak mama Kongeni wayudo rawera moro ma iluongo ni Evans Onyango mabende ong'ere gi nying mar onyiwa maji, ka tichne maduong' to en mana mar uso pi e kadak no ero. To jong'e kaka onyiwa maji nikech koro auso ga pi makimanya gi nying mar Evans to kibi yuda kata Onyango kibi yuda, luonga ni onyiwa maji kanye mi bro yuda. To an auso pi gi nachako uso kane high school form 2 ka koro school fees nochako thaga, jonyuol tich olal koro ji odhi gidok dala ane madong' Nairobi kae, koro nachaka uso pi moro mondo mi achul school fees. Koro from there naneno ni my tich onge mabiro biro kwa kamoro, koro pigni achulo secondary atieko, campus bende asomo mana gi pigni makoro atieko. Mostly ji yudaga through sim. Kapok idhi e yor simu iwacho ni ati nichako uso pigni endi kija form 2. Ija form 2 iuso pi tisomo ma idonjo university, ni somo tich mane? Na chako uso pi kane form 2 2012. Nikech koro nado wuok school chon taduga uso pi, koro ng'eni evening preps no kadong'ie, koro kanyo na mana yude raise school fees ma tieko form 4. To hayi maber kata hayi marach nokayudo grade mane nyalo tera university direct entry, koro nochuna mondo aduga us pi kendo for 2 years ka raise pesa mabro nuoyo godo school, makanye mana nuo school mana yudo grade mano tera e campus direct. Koro campus kana donge to natimo pure mathematics ma wazungu wacho ni mathematician ama mathematical pandit. Kosi dien kosi madil gi mathematics anyalo bedo lecturer, japuonj mar high school kata kambi mora nikech anyalo maintain records. En paro mane mano biro ni mondo ibed gi lek makamano koso en lek mano wachon? Mokwongo lek to nowachon kane anyalo bet kapod tin neno TV tacho ni mama chieng' moro be nachopie kae, koro koa kanyo to kaka uso pi ni ayudo nitie jok mathagre sana, to jok mathagre gi jok moyiero gi ok konygi kata mana raise school fees. Kan mana somo mana mai gima konya masomo, ok asomo gi basari, koro mane gima nomiyo ang'eyo ni ng'eny ji thagore oko kae nikech ok giyud right to education koa kuom jok moyiero ka. Koro kanyo bende acho ni mondo achung kodgi nikech bende an part mag gi, nikech bende ae shida ma gintie. Koro kanyo ma gim nochako biro ni kara gini wanyalo riwre mabed kamoro achiel mwalok kata mana living standard magwa. Evans Onyango mabende nitiere kod lek maduong' kochopo yiero maduong' mabiro timore e higa mabiro, koro nitiere kod geno ni jodak mama Kongeni ward biro miye thuolo mar bedo jatenda lensi mar gweng' no ero kochopo 2022. Achako neno ka nitie jok moko bi mathagre kaka thagra, to kwa bedo kamoro achiel to wanyalo konyore. Kwa bedo kamoro achiel mwariwre mwabedo solid to umia kura mondo be koro adhi atete au kucha nikech gik mokadhegi abende ane partni, koro moro mondo wawuog ka wabedo gimoro achiel umia kura abed ka koro mpiema mondo atete au kucha. Gik moko matno matimre koni gi ler maka bende ok ber ahinya. Oganda mane waloso gode ka dagno ero ne omiyo wasigana matin mar Evans Onyango. Amjua kama Onyi
upcoming MCA na bado anatuuzia maji huko. Anileteanga maji, anisaidia na ideas za biashara na tunaongea tunasaidiana. Niko na imani na yeye, ni kijana ako na bidii na niko na imani na yeye hata akipata hiyo kiti atasaidia wananchi juu anajua mashida za wananchi. Tumekaa na yeye, anajua mashida zetu. Tunashirikiana na kiongozi wetu ambaye ni Onyi, na sasa kabisa amejitayarisha kuwania hii kiti ya MCA katika Makongeni ward. So tunajua ya kwamba mwanzo mdogo ni mlipuko mkubwa. Anavyoanza amesaidia hapa vijana kama mimi mnavyoniona hapa, tunashirikiana na yeye kazi. So tunapoendelea najua ya kwamba kwa bidii yake future atakuwa kiongozi mzuri, na unajua ya kwamba Fenya anaonekana hapa kwa grao ako sawa, na sisi tumemtii. Tunataka kuona kama ataingia hii kiti ya MCA ndio ataweza kutusaidia zaidi. Mimi maoni yangu ni kwamba mwenye akiingia kwa hiyo MCA anaweza tusaidia kwa amekuwa hapa kwa ground, anajua shida vijana anapitia. Kani hiyo shida ya maji anajua, sasa hivi hotela maji nasumbua. Kama kwa sasa maji inakuja mara moja kwa wiki, that is Friday. So unapata yeye anaenda huko alete maji ya kuja kuingia. Unapata vijana akiingia huko, vijana wengi anawasomoto utapata maybe ameshughulikia swala moja ya maji anakuja. Au unapata ikikuja vijana sasa hivi wanaanza vitu za garbage nini. Unapata ukiwa na mkokoteni, maybe mkokoteni ni kidogo. Onyako na mkokoteni kadhaa anaweza wapea na waambie endeni kwenye kazi na mrudisha bila kulipisha. Unapata kwingine lazima upeane 200 ama 100 ndio upewe. So ukimkujia yeye na ile roho yake anakupa mkokoteni mkono mmoja na kwambia ndio utumie rudisha. So naona hiyo anafaidisha ile 100 yenye mtu angetoa ende achukue mkokoteni, hiyo inamsaidia kama kijana. Bende maegino mane okona esetegoeko mane atemo penje ka bende en kod minot. Minot nitie to pok Nyasaye gwedho ne nyathi, lakini nitiere hopes nitie mbele. Okonyal to oae piny mar kocha. Nyiluo manena ka erito gi nyiri mane alwora luo Nyanza ka. Akwa ngono ngeni hera yiero kende, ok na hero mara moro mondo madhi kocha, lakini hera ema notera kono to bende Nyasaye mi gime oneno ka ber kodi. Seche moko neno ni Nyaluo ok ber koda, kata nyara bandu kata nyara toko dera kocha. Diano Nyango en min ot mar Evans Nyango ma bende ne okokoso wach madowache kalore kod tich ma jaode timo to kod kit lek magin godo. Natoka Embu County. Sai tumekaa na Onyango ni kama tunamaliza 1 year. Kazi yake ni kuuza maji, hiyo ndio anafanya, na bado ni politicians. Mimi naambia watu wampe kula tu, atafanya mengi. Bende magi egigo eko ma Evans Nyango chunye gombo timo kadiponi oyudo telo. Gima distress mokwongo en tich. Vijende mondo donjie tich. Vijende ma nigi opportunity mar dhi school manyalo somo to pod lack opportunity ka koro onge school fees, and abro dig deep into my pocket kanyalre kapo ni dimiya chance mar bedo kaka koro jatdalensi maka. Abro tero nyithindo vijende maka driving school, technical colleges mondo gikata gato nyalo puonjore loso stima, plumbing girigo mondo ginge gato nyalo yaw tije owuon. Jok manyiri nitiere Uhuru Market kae maji puonjore twengo tailoring. Maga bro make sure ni ngat madwaro mawil abro tero mondo join koro ngato nyalo nge tije ma en owuon. Mar ariyo, wan gi hospital ei Makongeni to gi ei Mbotela to gi Kaloleni. Makongeni onge hospital. Koro bro make sure ni Makongeni duong nyaka manye kata mana kamoro minyalo losi hospital. To ok losi no bed mari dadi kanyo, ilose ni kelo lakteche. Ana wuon kapok chamo momo mar donjo office, abro make sure ni an go offices adek. Office mokwongo en Mbotela Social Hall,
Mar ariyo Makongeni Social Hall kata pok otiek ger Makongeni Social Hall, abro make sure ni otiek gere maketo office kanyo. Kaloleni Social Hall abro kete office. Koro in 1 week inena didek within the ward. Odiche mokwongo na motela, mar ariyo inena Kaloleni gi Makongeni. To onge intermediary between me to gi jok modak within the ward. Koro en ibira ira tinyisa ta benda ang'eyo ni en kama maonge third party mabiro link akodi bro link akodi. Wantiere Botera Center Makongeni Ward kama warade kod Rowere matis ma jahigni 25 mantiere kod geno kata lek noero mar bedo MCA kochopo yiero maduong' mabiro ma 2022. Ne Lolwe TV, Elizabeth Ochieng.